Oimore kwa Ramogi erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV kaune wang' saa chenro moro oimore kama onyisi weche mosebedo ka timore odiochieng' mangima Kenya ka gi kuonde mamoko bende. Wantiere ka gi Belinda Dhiambo Nyarge Makala kaka jaloko maro, anto kaka pile nyinga Trevor Ombija, Jandingo Panga, Janyakach Dendo Nombija Taya, Nyakwar Guok Ocha Pesa. Magi weche manyien ma wan go. Mano nyiso ni achiel kuom lwasi mar timo ohala kata omo mwandu ma oko dhi medo bedo maber. Duol mar jotend migepe winjore mar medo thuolo ne winjruok e kind sirikal ma Kenya gi pinje ma oko e kelo mauta e pacho ka achiel kachiel. Ati hii chanjo ati ng'ombe itakosa kunyamba. Sasa mimi nauliza jameni, kwani sisi wote ambao sisi tumekuwa vaccinated kuna mtu amekosa kunyamba kwa sababu alikuwa vaccinated? Jatend piny William Ruto ramone jamni mapacho ka nyaka chanji. Bedo in an area ni wasikwa laure managi jokuoge ni jok nyalokre. No. Jodak ma Oruba Migori yuago medruok mag kuo ma okwako alwora margi. Erokamano kuom keto Ramogi TV kama gi weche manyien mosebedo ka timore pacho ka en ni piny owacho puodho okang' mar dhi mbele gi chenro mar kelo modhi e pacho ka kokalo kuom winjruok manie kind piny owacho mag pinje. Okang' moseduoko piny riyo mar dola mar piny Amerika ma ithoro tigo e timo ohand modhi. Kaka Lydia Okeyo leronwa, jolony wacho ni okang' ma kamano biro bero uchumi ma pacho ka kendo tego siling mar piny Kenya ka ipime gi dola mar piny Amerika. Ne en romo mano kelo kanyakla jotend migepe mapachoka, romo mano tele gi jatend piny Kenya William Ruto. E romo no, piny owacho puodho okang' mar chwalo kendo dhi mbele gi chenro mar kelo mwandu mag modhi e pachoka kokalo kuom ohala ma itimo e kind piny owacho ma Kenya kod mago mag pinje ma oko mong'ere kaka G2G. Okang' ma kama ohulang'o e ohand modhi ma pachoka. Watwak gi jakom mar riwruok mar jo ohand modhi e pachoka Martin Chomba mawacho ni okang' ma kama loro otuchi mar chiwo tenda ne oganda aoyaye mar kelo modhi e pachoka kendo keto migaono e lwet piny owacho. In as much as we call it G2G, the government of Kenya does not own even 1 liter of oil. So it's, the fuel importation is in the hands of private sector, and the government just facilitates the understanding between the nations that the companies that give Kenya fuel domiciled. Bende watwak gi jalonye weche mag uchumi Hesbon Molo mawacho ni okang' makama biro bero uchumi mapachoka kendo medo teko mar siling mar piny Kenya ka ipimo kod dola mar piny Amerika kendo duoko piny riyo mar dola ma osebedo kanene sekta mar uso modhi. Kenya thothne thoro omo mwandu mang'eny oko moloyo motero oko. Mwandu miomo oko gi watiyo gi dola. Sama sirikal oseneno mochwalo chenro ni, kane in ng'ama ne nigi geno ni kamoro kane idwaro dola to dola idhi yudo ka onge, koro in gi thuolo dola bedo madhi medore e Kenya ka. Mane momiyo chien kacha nje sirikal owacho ni wan gi import cover mar dweche 5. Mano tiende ni sirikal nigi chenro motegno mamiyo kata loko dola to Kenya shilling obedo ka beche odok piny. Chien kacha ne 160 to Kenya shilling, sani oduogo en siling 129. Mano nyiso ni achiel kuom lwasi mar timo ohala kata omo mwandu ma oko dhi medo bedo maber. Gilero ni chenro ma kama biro duoko piny nengo mar mauta e pachoka kaluwore ni nengo ma igolo godo mauta e pinje ma oko biro dok piny. Kinde kane pok wachako bedo gi chenro ni yudo ni beche modhi mitiyogo e geche kaka petrol ne uso siling 217. Sani osedok chien nyaka siling 177. Tiende ni maendi konyo e duoko nengo mag modhi gi piny. Other than the taxes that the Kenyan government levies on the petroleum product, Kenyan government has no leverage whatsoever to determine the prices of the petroleum product.
because even the prices that EPRA announces every 14th of every month as required by the law is a reflection of the global markets. Okang' makama koro medo keto teko mar kelo modhi e pacho ka lwet sirikal. Kageno bende koro nitiere ni okang' makama biro bero nengo ngima masani oganda yuago ni malo. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Buch tend migepe opuodho lokruok e paro mar chik madhi tayo chenro mar chiwo telo e yo mayom e kind jatend piny moyier kod jalupne. E lokruok makamano, apisa mora mora mar sirikal mabiro temo rocho chenro mar chiwo telo e kind jatend piny moyier kod jalupne ibiro go fwaye mar $10,000,000 kata twech mar jela higni 10. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino kolonwa, jatend piny moyier biro chamo muma kata kaponi jatend piny mawuok e apis orem chope nyasi mar sidho jatend piny manyien. E romo mar buch ten migepe e kar jot maduong' ma jatend piny bore Nairobi, jotend migepe opuodho paro mar chik madwaro ni otim lokruok e chik matayo yo ma jatend piny ma oyier irwako e apis. E lokruok makamago ma ibiro pedho e nyim od bura higa manyien, apisa moro amora mar sirikal ma ibiro yudo kod ketho mar temo rocho kata keto ohinga e chenro ma jatend piny moyier kod jalupne cham muma ibiro chwado fwai mar omenda maromo $10,000,000 kata twech mar higni 10 kata kum ariyogo duto. Kaka yo mar neno ni osiep marach e kind jatend piny moyier kod jatend piny maok e apisi okorocho chenro mar rwako telo manyien, paro mar chik no yango ni poni jatend piny mawuok e apisi orem chopo e nyasi mar sidho jatend piny manyien mar miye ligangla mar telo, nyasi makamano biro dhi nyime kata odok ne jatend piny ma oyier okomi ligangla mar telo. E chenro machielo maneno ni chenro mag sirikal ok obedo kod ng'ikruok e kinde ma ichano sidho jatend piny manyien, jogoro mongirore kod jotend migepe mag sirikal maok e telo biro dhi nyime kod tayo tijegi nyaka gwel jotend migepe manyien. E bwo paro mar chikno, chenro mar chiwo telo biro rumo bang' jatend piny moyier, jalupne, aton jener, jotend migepe kod jogoro mongirore chamo muma. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Gikone to sirikal ochuoga put mabiro nono matut kendo chiwo ripot ewi kaka sirikal nyalo biro kedo kod lwenje mag kit chwech masani osebedo ka medore pacho kae. Aput makamano biro lalre kod jotend ute lamo, jonyuol, sikunde, apisas mag arita kod jokanyo mamoko mar nono gima nyalo miyo njore makamano medore pacho ka. Kaka Simpros Okinda leronwa, apudno igeno ni biro chiwo ripot mare e thuolo mar ndalo 90. Kalure kod lipot manogol kod duol makedo ne ratich oganda KNCHR tarik 20 dwe mokalo, buche 97 mar joma mine mosenegi e yo magalagala e pacho ka nogol lipode gi e tesende obila mopogore e dwe mar 9, 10 kod 11. Gin nek mosemiyo oganda mathoth obago ng'anyo e bombe mopogore e pacho ka gidwaro mondo nek makamago ochungi. Kaka okang' mar chopo kare singo mare ewi kedo kod nek mar nyiri kod mine masani medo jimbore e pacho ka, sirikal kawuono puodho chuoga put mabiro nono kendo chiwo lipot ewi yore ma inyalo ti godo e tieko nek makamago. E romo mar jotend migepe manochwoye e kom kod jatend piny William Ruto, apudno biro lalre kod jotend ute lamo, jonyuol, skunde, apisas mag arita kod jokanyo mamoko mar nono gima nyalo miyo njore makamano medore e pacho ka. Apudno biro bedo kod thuolo mar ndalo 90 mar chiwo ne sirikal lipot ewi kaka inyalo tiek njore mar nek ma hawiaye. Ma biro mana kinde machuok tok jatend piny singo $100,000,000 mar gero kuonde jot ne joma ringo lwenje mag kit chwech kod campaigns mag kedo gi lwenje makamagi. Simpros Okinda, Ramogi TV. Kwa kanyo ni jatend piny Kenya William Ruto kwedo jogo mapingo chanjo mar jamni kendo singo ne oganda jo Kenya ni chanjo makamano puodhi kendo dhi konyo e geng'o tuoche mopogore opogore mamako jamni pacho kaendi. Kanuwuoye manada mar jamni ma Kimalel mayudore kaunti ma Baringo, Ruto lero ni chanjo makamano geto bero rang'iny mar ring'o kaachiel gi neno ni mwandu ma jopith golo pacho ka ochope rang'iny mamalo. Chenro mar uso jamni e mnada ma Kimalel osebedo ka dhi nyime kuom thuolo mar higni 10 sani e bwo sir mar William Ruto mar neno ni jodak ma Baringo yudo omenda mag chwalo somb jopuonjre magi. Auction yetu pamoja na We want also to export our meat products. We want to export our leather products. But it is being, the impediment is
the level of disease prevalence. And that is why it is necessary for us to have a national campaign to make sure that we get rid of diseases so that we can expand our market and our products can access international markets. I want to ask leaders who have no knowledge, who have no understanding, who have no plan, to spare us their ignorance. Ati hii chanjo, ati ng'ombe itakosa kunyamba. Sasa mimi nauliza jameni, kwani sisi wote ambao sisi tumekuwa vaccinated, kuna mtu amekosa kunyamba kwa sababu alikuwa vaccinated? And I am speaking as a scientist myself. Tutafanya hii chanjo kwa mifugo yetu. Moko tek joka makoro. Jatend migao mar omenda John Mbadi okoni uchumi mar piny Kenya sani ochung' kama ber ka ipime gi kama ne jatend piny Kenya William Ruto yude bang' yiero mar higa mar 2022. Mbadi wacho ni Ruto ne okawo telo mar piny Kenya ka uchumi mar piny ne okethore mokalo e kinde mane jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ne nie telo. Mbadi mane loso e kinde romo mane obagi gi jopiny e kar chung' od bura Mandhiwa ewi dongruok ma piny owacho onego bed ni timo e alworano, ne okoni e thuolo ma obiro bedo e apisi kaka jatend migao mar omenda, uchumi mar piny Kenya dhi bedo maber kendo wach mar deko oro pesa ne counties biro rumo. Uhuru Kenyatta left office when the budget deficit of the Republic of Kenya to GDP was 8.1%. As we speak, we are reducing it to 4.3%. And the next year, it will be 3.8%. By the time we will go to election, the budget deficit must be below 3%. When I took over CS, under the leadership of Ruto, we were borrowing at 15.5. Today, we are borrowing at 11%. Our inflation is at 2.8%, another record. We are paying salary of public servants by fifth. All counties, I have given them money up to November. We are hardworking, we are determined, things will get better. Just give us opportunity. I am not here to lie to Kenyans. Things are not perfect, but they are getting better. I know the middle class have issues with their pay slips. The taxation. We want to streamline Kenya Revenue Authority for 1 year. Then we will start lowering pay as you earn so that the middle class can have the capacity and the ability to buy goods and services to spur economic growth. Apisas magarita kwe omimi lome mondo beda kicha kendo motang gi jonjore manyalo rocho kwe kuonde mibage romo kaka kanise, kuonde tongona, ute madongo mag ohala kaka malls kod magawa. Jagoro mongirore migao mar arita kwe Dr. Raymond Omolo kanyakla kod duol marango sectors mag kembe mag chukdar. Ojiwo chukdar kod obila ni arita kwe makare dwarore motegno e kinde mar nyasi montiere. Meanwhile, all private security companies must review and enhance security protocols by conducting thorough risk assessment to ensure that all security measures are in place to safeguard clients, personnel, and the public. Also, we want to witness increased patrols and surveillance, especially during this period. So companies, you are hereby required to increase your patrol frequencies and also that you remain vigilant for any signs of suspicious behavior, unattended bags or items, overcrowded areas. Obila reyon dhi ka itudo kod yango dhiang' manyocha osechwal ripode ni olale sub-county ma Keyo South, county ma Elgeyo Marakwet. Obila go moyangi kaka Crispus Butali kod Samuel Mbugwa nomonji gi jopiny e seche mane gin but dhiang' ma osechinji. Kaka Judith Omundi leronwa, OCS ma Elgeyo Marakwet wacho ni gisechako timo nonro ewi wachno eno. Dhiang' mar Josephine Kandie. Dhiang' mane Josephine osechiwo ripode ni olal kendo imanyo. Odhiambo manyoro dhiang' oyudi. Dhiang' oyudi ka oselokore ring'o. Josephine oyudo ripod ni nitie dhiang' ma oyang' e tisend obila ma Kaptagat. Mae kinde ma Josephine oriwore kod jodak maka elimo tisend obila no mar yudo adieri. Mimi niliingia jioni kutoka kazi. Kufika sioni ng'ombe.
Nikauliza watoto wenye walileta ng'ombe jioni, wakaniambia hawakuona yangu. Nikaenda huko juu kutafuta, nilitafuta sikuona. Nikarudi kwa nyumba. Kurudi kwa nyumba nimekaa chini tu kwa kiti. Na simu ikaingia. Kushika ni semeji yangu. Akaniambia huko wapi? Nikaambia niko kwa nyumba. Hati kimbia. Ng'ombe imechinjwa hapa kwa polisi. Nikaambia nani amechinja? Hati hii wakora tu amechinja hapa. Simu nikakimbia tu kupiga nini ng'ombe yangu. Kuangalia ni yangu. Kama jodak koni okendhiang mau kuongolal, mose kwan gin dhogi apagabirio, mose lale gwengni. Ng'ombe yangu ilipotelea, ilikuwa na kuchanga kula hapo. Nikatafuta mpaka ikapotelea hapo. Niambia sasa hatujaona. Sasa nikatafuta mpaka nikawajia Mungu tu. Na hapa ng'ombe imepotea zaidi ya ng'ombe 10. Imefika 17 ambayo imepotea. Na ukileta ripoti hapa kama una kitu kidogo hauwezi kufanyiwa chochote. Kama kukumine matimolere utio bilaiti sendo bila makaptagat, koni ringo dhure udigo, kendo kinde kakinde bang tich, nyaka gidog pacho kod ringo maomigi kuwoke utegi. Nimaingia kwa nyumba ya OCS sababu huwa tunafanyanga usafi. Ukiingia jikoni kuna kasingi na kaa hivi. Alafu site ya bande hii nyama imeangiwa hapo. Ukimaliza kazi unakatiwa nyama unaenda nyumbani na unalipwa pesa yako. Sasa imekuwa zaidi ya miaka 5 nikifanya kazi. Sasa hatukuwa tunajua, sasa tunafikiria ni mtu anajiweza, anaweza nunua ng'ombe achinje, anachinja watu yake, utuwezi elewa. Nimefanya kazi usafi kwa hiyo nyumba karibu almost mara 7 hivi. Na anytime nikienda hapo ndani naonanga nyama. Obila rio nyakasani komanda marobila maka koni osendi, kendo gitimo nonro ka jodak makato koni obila goduto winjo golie tich. I took the measures of arresting those officers who were mentioned and put them in our police custody, pending investigation, and I even give the direction to my DCI team who are working on that because the cow is there within the police yard. And it cannot be there without somebody bringing it there. Because in the police facility we have no cow. Ile leo milango tu ni askari wote waondoke. Wamekaa hapa miaka mingi. Miaka 15 na Kindiki alikuwa amesema kila mtu akati miaka 3 aende. Lakini hawa tumeshindwa, wamekaa 15 years waende. Judith Omondi, Ramogi TV. Bas wadi yo moro machuoko dogo che manyien tanena ria deka uchiel no makamu kani Kisumo kanyo wacho ni mos na PS daktari Reyo Molo anene tok rais kanyo koneno mos wala mone awi maber kamano makamu aneno ka Evans Jasigomre wacho neno wenyo ngong mar Ramogi TV kan Kariobangi South Nairobi Cairo kamana ahinya Evans chanjo dakel dok mar uchumi piny yawa Trevor Masila ka wuka kelo riat anini maler ka wan gi jaoda Sharon Lunyagi yoro kamana hinya sila aneno Ramogi TV an ata agena nyakora rwa mar Kisumu tiengre an kit lweny maneno kibuye cha no buoga sana kendo no ketho ala mokalo yoro kamana hinya weche manyien chopono maler an Frank ka wuok Kabondo Misambi Pombo yoro kamana hinya makamu aseneno ripodi kiwacho ni mosni Dr. Ray Omolo. Bas, mane kama wadhi e yue moro matin waduogo bang' dakika moko machuok kikidhi maburenya. Kama uruba seyo bila ewi rochruok arita. Royal Mabati Factory Limited. Sani wan kod yor chudo ma itimo mos. Chul deposit mar atamalo 40 mondo wakoni mwandu ma inyiewo kodwa odiechieng'no nyaka kama intie. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. All right, listen up. Koala Cake is on a mission. It makes our gums happy and our teeth strong. See?
We're moving forward and making changes. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. And we'll leave no smile behind. This Christmas, Mama Sacco Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, skuma wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quick Mart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. Warwako kendo ni jodak e kar dak ma Oruba mayudore boma ma Migori yuago medruok mag kuwe kar dak e kinde ma jotend arita kwe to dhi nyime kod timo apedha ne achijego. Juma nigi ler mar wachni. Wechego ma kuma kinde ka kinde ok en gin mawendo e kar dak no Oruba mayude sa kwen Masuna West e kaunti ma Migori. Kata bed ni kuwe osebedo ka dok piny matin nikech okenge ma okedi kod tend arita kwe, jodak ma Oruba wacho ni sani kuo chako medore kendo. Kanya bedo in an area ni wasikwa laure mana gi jokuoge ni jok nyalo okre. No. Mano ng'amone no nyako bedo mane area ma Suna Soba Oruba Soba Ragana division odage piny machielo. Kuka mano polo ni mechinga ng'ato nyadhi dag. Mana pane kono loko ok nyalo bedo. E kinde jumbe ariyo mokalo, ute jibuora osetur dhoudi e seche mag otieno kaachiel kod odiechieng' alanga kendo mondo mathoth okwal kod jokuoge. Chief moito location no mar Suna Oruba Charles Ouma wach no sudo lipode mag ute ma otur kendo mwandu koro kwal kod jokuoge. Ouma wacho ni nyaka sani nitiere moko machije ma bende gisendhiyo. Ka ji wuok seche ma ji wuok odhi e kanisa kaka Sundays kod Saturdays, iyudo ka gipimo ka ji odhi e kanisa, gidonjo e ute kendo gituro kendo gikawo gigi. Of late udi karibu 4 nyocho bonji e area na ka magik moko no kawo. Jodak Oruba wacho ni thoth jogo mamuko ute kendo kwalo mwandugi gin rawere matindo ma igitin ne 18. Nitie manyowa mako thothgi kanyo wahojigi to wayudo ka giwachonwa ni iyudo ni ng'ato dhi kwalo suga Kikoi to wacho ni noonge pesa njaga. Nyithindo osedonjo e drug addiction. Gin nyithindo ma underage ema donjore weche moko ma kuogi. Waseketo strategies ge OCS sub county commander ma OCPD kendo gini koro okwadhi kawe e yo mayot kaka jok moko pare. Yuak mar arita kwe mok bere ka dak no Oruba osebedo kuom higni mathoth. Ka penjo maduong' en ni ang'o mosemiyo arita makare ok nyal bedo e gwego mag Oruba e kinde duto. Onyalo bedo ni youth wano koso tije chien kae. Employment mar youth ne ni piny. Daniel Nyang'any menje dak e gwengo mag Oruba wach ni nok mar tije kong'o kaachiel kod njaga ma imadho asasa osebedo kae makoro jimbo rochruok mag arita kwe e gwego mag Oruba. Ai weche mag kong'o bende medore ka gisemer gi nyasore gi kong'o no Oruba kae nyiso ni giagi mago Tanzania to gidonjo godo kae gateway to Nairobi. Orawo kwayo mondo sirikal utieno giwe nindo giwuogi mondo mi gitim nade gikony raia imayo ji e udi. Tend loch nanga wacho ni rem mar oganda tiyo machiegni kod ndarita kwe e gwego mag Oruba bende osethiro kenge magiketo e kedo kod kuo e gwego mag Oruba. The public or the community, they are not ready to support us. Nikech ka ng'ato ng'eyo ni nyathine kwalo kata nyathi moro nitiere area makite rach, they are supposed to tell us. Jok moko maka wasemako watero ojogo ichaki wegi giduogo lisewegi gikawo honga. Jodak Oruba dwaro mondo kot ndarita kwe koro ting' malo chendogo ma kachero to ahinya dwe ni mar 12 kendo achije
ma itudo kod rocho mag rito kwe koro maki kendo koro chwale doho. George Juma, Ramogi TV, Migori. Moko kuom rowere mathuchegi ni e gwenge mag tong' ma Kericho gi Kisumu koro chopo e winjruok mar medo nyayo kwe alwora Masondo. Ka otelnegi kod Kennedy Ochuka kod Kennedy Ngetich Mandela, rowere golieko ni gibiro bago tuke mag riwo wi oganda ahinya e kinde ma nyasi mar sikuku ma wantiere ni. Gwenge Masondo osebedo ka kale matek kaluwore kod rach mar arita e kind dhoudi modak kanyo. Organize tournament tuke mopogore wakwa jotendwa te ubi watimu gini pamoja piso wan kaka vijende ok wanyalo loso kendwa. Aparo ni gisama wuoyo kodini osuru Masondo ok choki seche mok choke no minewa ok nyal dhi uso kachicha dhano luor. Wambe wan kaka vijende walus ngimawa sanie waloso gini mondo wakel godo kwet wakelo kwet through sirikal koro wakwayo ni mondo wuog oko wang'eno wan kaka vijana wadhi kelo kwe kendo arita kwe biro bedo maber nikech all along ka gimoro timre to vijana man kipawa ya mbele koro wang'eno wang'ni kwasetimo tournament kwe biro bet e kind jo Kisumu kod jo Kericho. Lakteche mawuok e gwenge mag Eastern kod Masawa mar piny Kenya omedo jiwo ikruok margi e riwore gi jowetegi mamoko e bwo riwruok lakteche mar KMPDU ne ng'anyo michano chaki tarik 22 dwe mwantiere ni. Laktechego mawuok e counties mag Embu, Meru, Tharaka Nithi, Isiolo kod Marsabit wacho ni maendi en achiel kuom yore mag sundo piny owacho chopo singo manochiw negi e okanda mar winjruok mar dok e tich mane gichwo e kopgi gite. Jagoro maduong' mar KMPDU Davji Atela omedo ni osara margi osebedo ka deko chudo mag lakteche mag raga be osetim e yo makare kendo gidwaro ni weche mag okumba mar thieth bende orangi. Comrades, power. Comrades, real. I do not know whether you not guys. We want to address. Once we signed the return to work agreement, the county government and the national government went back to slumberland. And they forgot about the issues that we had raised, and they have not had any interest to implement it because of politics. But as doctors, we have said and we reiterate that come 22nd midnight, not a single doctors in all the hospitals in the country, both national referral hospitals, the county referral hospital will be at work. We will leave the hospital for the politicians to run them because we pay them taxes. And the priorities is not for healthcare for the health services to be as expected. The adjustment of those salaries in the payslip, none of the counties has done this. Sisi tumekuja hapa Embu County kusema ya kwamba kama branch na madaktari wa Embu County tutashirikiana na madaktari wengine wote nchi mzima kwa hii mgomo yenye inakuja. Before hizi 21 days zikwishe, ni matakwa ambayo wako na uwezo wa kushughulikia. Kuna shortage kubwa ya madaktari ambao hawajaajiriwa hapa Embu County, yet serikali kuu tulikuwa tumeelezana na wao ya kwamba kutaajiriwa madaktari 2000. Kambi mar okumba mar Direct Line Assurance omiyo duol mochung'ne tayo kembe mag okumba kata Insurance Regulatory Authority seche 24 mar wito oko nyinge directors 4 mayangore ni ne nie lemogo e tok chik. Ponono ni duol no rem wito oko nyinge directors 4 go e bwo seche 24 mabiro. Kambi mar Direct Line Assurance oramo ni gidhi kawo okang' mager mar ne commissioner mar duol mar IRA miluongo ni Godfrey Kiptum. E oboke mane ochwal kod okil mar Direct Line Dunstan Omari, kambi no dhi kawo okang' mager ne Godfrey Kiptum e wi lal mar omenda ma Direct Line Assurance oseyudo kaachiel gi ketho mar keto ji 4 e tok chik. Cleophas Olwoch ni kod ler mar wachni. Weg kambi mar Direct Line Assurance kokalo kuom okil margi Dunstan Omari omedo chwalo chung' margi ni onego kaw okang' mapiyo mar reso mwandu mar kambi mar okumba mar Direct Line Assurance kendo rango ni giluwo chike ma doho ne ogolo. 4 audit reports have been done that show that from when the insurance company was registered and licensed, SK Macharia and Miss Macharia gave the 250 million that
that gave the licenses for Direct Line to start operations. SK Macharia did not start running Direct Line. Instead, he opted to run Royal Media Services, which runs the brand Citizen Radio and Citizen TV. His son, the late John, when he grew up, he was given to run Direct Line. He died, and SK Macharia, as the father, took over the running of Direct Line. Fraudulently, with the support of that Mr. Kiptum, fake directors who have never contributed a coin into the share capital were registered as owners and shareholders of Direct Line. Engur maduong' manochwale doho yangore ni form mar lesen mapodho kembe CR12 mar kambi no ni kod director mamoko 4 ma orwaki kanyo e tok chik. We have gotten instructions to do a demand letter to the commissioner in charge of Insurance Regulatory Authority, one Mr. Godfrey Kiptum. What we have done to Kiptum is to write to him on the following terms. 1, Mr. Kiptum held an informal meeting with SK Macharia and Ms. Macharia and other government operatives. And it was agreed that the CR12 that generates fraudsters as shareholders of Direct Line be rectified. This was a decision that was conveyed to the Minister for Finance, Honorable Waziri Mbadi. Okinde mag Macharia wacho ni ponono duol matayo kembe okumba e pacho kae, Insurance Regulatory Authority, orem wito oko nyinge directors 4 go e bwo seche 24 mabiro. Kambi mar Direct Line Assurance dhi kawo okang' mager ne commissioner mar duono Geoffrey Kiptum. We have provided evidence to show that the shareholding should revert to SK Macharia and Ms. Macharia. 2, we have very firm instructions to sue Kiptum not as a government officer. We are going to sue him in his personal capacity. He will have to hire his own advocates to defend him. The Attorney General will not defend him because this one is an act of corruption. Kaluwore gi Omari, kambino oseyudo lal mar omenda moheo bilion 7 ka olero ni tend kambino onego duoki e lwet Dr. SK Macharia. 7 billion shillings has been stolen from Direct Line. So SK Macharia is worried in the event an accident happens, where will the money come from to compensate those Kenyans who will get hurt in that accident? Kambi mar Direct Line Assurance yango ni gisechwalo ng'ur ne duol makedo gi mibadhi pacho kae mar chako timo nonro ewi apisas mag IRA ewi tiyo marach gi apis. We have equally notified the EACC to start investigating one Kiptum and also investigate the people at the company registry. Weg kambi seo report manogolo chik gi commissioner mar IRA Geoffrey Kiptum. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Aya wadhi yue moro kendo matin, lakini aneno ka ote maru pod medo donjo ka endi. Ramogi TV ler kabisa, locked in from Moroni at Achego Republic, ma opija wuod Achego, ero kamana ahinya. Obila moko be kare jokuoge, awuoro mano, ma wall from Nyakach, ero kamana ahinya. Ramogi TV admin pilot marandhiwa, muono mar Nyasaye odhine Honorable Martin Oweno, Hamilton Orata, Samuel Oweda, Karoja Sport, Otoyo Gutu, Nyarkatolo, Musa Orure, Giobonyo, Oweti Otiri bende. Ero kamana ahinya, ma endio Kech Brayo, kane karachuonyo. Karo bila moko bende, gin jokuoge, wacho ni Ramogi ler. Ero kamana ahinya, uwinje maler, to wach mo mako dhoga en wach mar obila no. Manuel Obanda, wuod Ombwede Ligega,
wacho ni Ramogi TV neno maler Nakuru kaendi. Erokamano mos noru jo Nakuru kanyo. Bas wadhi yue moro matin pod weche mang'eny pod biro kik idhi mabor ahinya. Jopuonjre mag mbalariany ma Jaramogi ywak ewi rach mar arita. Royal Mabati Factory Limited. Sani wan kod yor chudo ma itimo mos. Chul deposit mar 40% mondo wakoni mwandu ma inyiewo kodwa odiechieng'no nyaka kama intie. Explore Vietnam's beauty with View Travel. Enjoy the Hanoi City Tour, an overnight cruise in Ha Long Bay, thrill at Ba Na Hills, and tour Ho Chi Minh City, and so much more activities. Our 9-day adventure of Vietnam starts from $2,445 USD per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book your dream Vietnam holiday and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho ne riambo marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasi kwiri ni okan mama ukite kilunga gi nyingno ero. Mama nyisi. Riwri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo lakini nitie kuma kete mami. Winam Cinema. Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Dial *860*413# to get Jingle Bells as your skiza tune. Dhiane mbele gi weche manyien ni jopuonjre mag mbalariany mar Jaramogi Oginga Odinga ywago medruok mar timbe njore boma ma Bondo kod aluora mare. Jopuonjre go ywago nek, mecho mar ang'enge kachiel kod kuo mar mwandu mag ot kaka moko kuom kit njore ma giwacho ni osemedore e gwenge ma kamano. Masani koro giseyo tenda rita kwe makono endo. Jopuonjre go wacho ni gisebedo ka giwacho gitero otego ne jotelo mochung' ne rita to onge gimoro amora matimore. Koro gikwayo tend county ma Siaya mondo donjre wachno. Wadwaro mondo wanyis county government mar Siaya ni wasebedo gi shortage mar street lights around the university. Street lights manomiwa gi ok giti. To magi osekelo insecurity. Nyithindo osebedo ka gibedo assaulted. Lecturers osebedo ka itong'ogi. To ji koro luor around this university. Koro ne wakwayo county government ni wadwaro the street lights mondo gibed restored. To ok ni gibedo restored kende, omedwa moko manito kelgi okorom. Wanyiso bende CS mar energy Opiyo Wandai mae ni dala umae kumiae. To kumora mora kidhi winjo beni weyo ka dala ler iseloso mobedo maber. Jaramogi Oginga Odinga University onge gi sufficient street lights. The lighting system is very poor. Wan gi kosefu mar pi kabisa Bondo town. Gini osemiyo jok modak town kocha biro e school kendo gichulo pi. Seche ma jogi chulo pi adier ok dang tam gi pi kod school. Seche ma pi ibedo pump e school, pesa wa kaka nyithindo ne wachulo kanyo. No pump pigno. Koro pressure mang'eny ma joka kelo kas pi bedo matin e school. Seche ma koro jok madwa timo luoko mayweyo school, hostel mag nyithindo koso pi. Seche ma gidwa ywecho gikoso pi. School bedo molil. Nyithindo dak e condition matek. Seche mwadhi tuomo pi e school, nyithindo pango line mabor. Iriedo gi ng'ato moa oko Bondo obiro tuomo pi ka.
Koro ne wakwayo kambi mapamp mar si ni siasa te machieng' osewuok kama to nego bed ni gi make sure ni pi ng'eny bondo. Jopith jamni mawuok e kaunti ma Busia koro nyalo yueyo bang' apisas mawuok e migawo makedo kod maugo kachiel kod kute mamoko mahinyo jamni limogi kendo chiwo kony mar kedo kod tuoche ma ikelo kod maugo. Midhiero mar maugo momonjo jamni e kaunti ma Busia osekelo pek ne jopith kendo jodak koro ikwayo mondo okuo yath ne jamni magi mondo kik tuono kere kuom jamni mamoko. Jotelo mag Kentek kotelnegi kod director margi miluongo ni Seth Onyango owacho ni kutego osebedo ka medore e gwenge ka sani koro giketo chenro e temo konyo counties 38 moseyudo midhiero makamano. Ungo imetumalizia mifugo zetu. Tumekuwa hapa na miradi kadha wa kadha ambazo zimesupport ufugaji kama Heifer International alitupatia ng'ombe, tukawa na mradi wa county ambayo ilikuwa pia inapitia kwa ward based projects, tukapeana ng'ombe, lakini unapata ya kwamba tunafuga na within a short time ng'ombe zote zinakufa kwa sababu ya mbungo. It infests 38 counties out of the 47 counties in Kenya. We have different programs. We have a program whereby we are deploying SESE targets which help us to control the fly populations, to bring the populations down. We also mobilize communities to do livestock spraying. Commissioner mar County ma Mombasa, Mohamed Nur, ogolo chik mondo nyamburko mag tuk-tuk ondikre bwo riwruoge saga kata saccos mag nyamburko moting'o jowuoth mondo konye kedo kod arita monjaore kadho wadh nam chumbi ma Mombasa. Kanoloso Mombasa romo kod moko kuom jokanyo e sekta mar wuoth kod apisas mag arita Mombasa, Nur owacho ni ndikruok makamano biro bedo monywako ji duto gigeno ni arita biro duogo kare sekta no mabende chiwo thuolo mag tije ne mohewo ji 15,000. Sekta mar arita olero ni timbe mag jore osemedore ahinya to ne jowuoth ma simbegi kwale tuk-tuk. Ndikruok makamano biro chakore ayanga dwe mokwongo mar higa mar 2025. Tumesema matuktuk wote wakuwe registered kwa sacco. Hii sacco itatusaidia kuona kwamba wale ambaye wanaleta shida kama ni member wa sacco fulani, vile matatu wakifanya accident ama nini wanakuwa suspended by NTSA. Hiyo sacco inaweza kutusaidia kuhakikisha kwamba kuna nidhamu kwa hiyo sekta, hiyo sekta iweze kuwa na taratibu na njia mzuri ambaye itaweza kunufaisha hiyo sekta na kunufaisha wasafiri yao, ikuwe customer friendly. Jaribu kuwe kama CCTV katika mitaa yetu. Tumeweza kufunga zile njia ambazo wahalifu walikuwa wanapenda sana kuzitumia. Kwa hivyo twashukuru imesubside. Twashukuru sana. Na pia wananchi sasa wengi they are taking their own precaution. Ile maneno kuwa baba alikuwa aje saa 5 za usiku, saa 6 za usiku, wenyewe pia wamefanya hivyo, wamepunguza. Aya, wadhi yuka pukudugi weche mag tuke. Aneno ka the youngest ogai in Africa, Ogai Philip Ochieng mar Jimo Clan, kwayo hayo maber ndalo mag Christmas. Erokamano ahinya osiepna, mano the youngest ogai in Africa, Ogai Philip Ochieng mar Jimo Clan, mano ka ni nyakach kanyo. Erokamano ahinya, ibiro dwaro ni hayo maber ndalo mar Christmas. Waduogo bang' dakika matin. Joriemb ndigni moko Solomenda gero osiptal. Royal Mabati Factory Limited. Sani wan kod yor chudo ma itimo mos. Chul deposit mar 40% mondo wakoni mwandu ma inyiewo kodwa odiochieng'no nyaka kama intie. En gima konyo e ngima mapile, to ken gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber.
kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath cha. Ang'o gang'o manyalo timo. Riwore gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni an adwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. The Messiah people of Israel are expecting is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign. The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwanyo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jawala ok nyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Wadonjo ne weche mag tuke ni joriemb ndigni 32 manie piem motisi ni Arthritis Ride 2024 omolo e kaunti ma Nairobi kaendi bang' chako piem makamago e kaunti ma Malindi chieng' Jumapil mokalo. Piem makamaendi geto choko omenda maromo milion 5 mar gero hospitand jotuo mar choke e kaunti ma Kakamega. E kinde mane orwak gi jotugo go e kaunti ma Nairobi bang' riembo ndigni kuom mohewo kilomita 1,000. Director mochung' ne tuke mag riembo ndigni bade ma pinje mag Afrika ma Ugwe, Maureen Kolenyo, owacho ni riembo ndigni go en yo makende mabiro konyo e kedo gi tuoche kaachiel gi kelo fuong'ruok ne jowuoth. Anthony Mugwanja ma en jaloch midila mar bronze e piem mag CAC Paracycling Africa Championship en achiel kuom jotugo mantiere piem kowuok e kaunti ma Nairobi. Gibiro kale boma ma Nakuru, Eldoret, Kitale, Kisumu kapok gichopo Kakamega. 32 waendeshaji baiskeli na tuko na mission moja. Mission moja ni kujaribu kuelimisha Wakenya kuhusiana na ugonjwa wa baridi habisi ama arthritis, kwamba ni ugonjwa kama ya kawaida na tunaweza manage, sio vile watu wamechukulia kama uchawi ama vitu vingine. And we are very excited to join the 5th edition of Arthritis Ride. What excites us about this ride is that, number one, it focuses on health. As an organization, that's one of our greatest focus, health. We support when it comes to mobility, when it comes to community health promoters. But for this particular, we are extremely excited. We have an inclusive ride. We have females, we have people who are able differently, who are all involved in this ride. Tend tugo mar Tongil Modo e pacho kaendi onyiso luoro ni kidek kumgi e bago tuke go e pacho kaendi bang' chenro mar bago tuke go bare thuolo mar 2 Mombasa. Kane giloso gi jofwamb weche gikoni tuke mokwongo manonego tim dwe mar 8
ne obare bang' piny owacho bwo migawo mar tuke rem chwalo omenda mag bago tugono. Piem mane onego chakre kendo tarik 15 e kaunti ma Mombasa ne ochako bare kendo bang' piny owacho rem chwalo omenda e thuolo mar 2. Kata obedo ni jotugogo mawuok e pinje maoko to ne osechopo ka endi moikore ne tugogo eko. Koro ywak koro en ni jatend piny Kenya odonjre e wachni bang' migawo mar tuke rem chwalo omendano. The funding is not yet confirmed yet, and we are now pleading to the president to take control and rescue the situation, because as we speak right now, we are on the verge of being banned by the World Triangle Budo Federation from ever hosting another event. So, as we speak right now, we have participants who have already arrived from India, Japan, Paraguay, Uganda, and we are expecting more teams to be jetting into the country. But we are, however, also having challenges convincing them to come, because we have not brought in our event officials who are supposed to manage the event. And they come from the same country, so when we do not bring the officials in, the players also have question marks whether the event is on or not. It's really frustrating that we are not given that opportunity to keep on motivating girls on board to learn self-defense, because it's through this game that I was able to pull a lot of girls to learn self-defense. Mane kama olore chenro maro imore, aneno ka jomoko penjo to ere chenro mar duol mar goyo mbaka sani koro okawo thuolo moro mar yweyo matin nyaka tarik 6 dwe mar 1 higa mar 2025 ka koro